baba. Iwango ya mang'eny. Imulo bondo. Bondo. Ing'eni bondo ne yudo go ji tek, rabondo no kinya thire e kor gweng'. Bondo. Rabondo ne yudo tek e kor gweng' kamarach. Bondo town koso. Bondo wawuoye bondo ni. Ma. Kendo adwa nyisi ni bondo ni ne yudo go mana japesa. Jopesa. Imulo bondo babu. Bondo ne yudo go mana japesa. Matiende japesa. Japesa ok inene japesa nenu oso nenu kathuol. Koro bondo nyisi Japesa nenu kathuol en ng'ama betie biro matin, okunjore en ng'ama rwako long sleeve. Japesa werigo, kinde dwa nyisi kijana matin ithin gik mang'eny. Ithin mang'eny. Ineno iti wan kocha mwaka 81. Ondiek ing'e kaka ne wamako nyiri. Ok ang'eyo mana kikona. Wadhi adhiya thum weri gi disco matanga thum. Wadhi adhiya thum. Ok disco matanga. Jani kilab. Nyatidero. Weri gi nyatidero. Kilab. Wadhi adhiya kilab. Ing'e kaka ne wamako nyiri. Wamako maka nyako kama yani ne iride kori miela kode. Iwinjo wende moko makata masani Prince Inda wero ni era mage ka. Imane ne idiyo nyako kori kudho ni macha. Beri era mane. Era Koro ne ini wuowi sara nyako thum kisara nyako thum ka gik ma thum wero. Era mane. Idak nyandwat adak milambo. Wuodho dak kod. Mane nyako kien wuodho dak kod. Kamane kaka ne wawuoyo gi nyiri makang thum rumo. Yagi madam Lweti. Matiende kaka nuwa kodi. Mane kaka ne wamako madam weri gi timbe machon mane itwe nyako cha. No, wan osero nyako thum. Wan wayudo nyako thum. Bei mayudo gi mayom manade. Mayot be moyweyo weri gi sani makoka ni nyaka chiki saa boro. Yiero saa boro. No. Weri gi weche machalo kamano. Aluro wachino. Itin